called Celebrity Gossip. We just tell them if there is something wrong or maybe if there is something good. Here we speak it. I'm called MC Marina, the truth meter. I'll tell you. Celebrity Gossip every Wednesday usiku. Alright, Nyakuramogi. Wanaka endi kendo wachakwa mako the Celebrity Gossip. Pole sana igama berni pinbure ka endi koyo pod ngich kendo mana kaka ineno no endo hani luongane MC Omari Nash. Omari dhako ngude nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitrungi. Omari chieno jamone mbele wan chiene mwaneno to mbele ema wayoko. Kawuono ni endi wadwaro wuoyo matin about gik moko manyalo tamo kata nyalo zuia wan kaka jothumbe magwa maya ere gik mwanyalo timo nikech gik mang'eny osetimnwa lakini pod wan gi nuku kata tombo oko mane mwawacho ni wan kaka kijende, wan kaka jothum, wan kaka wasani wanyalo come out mondo me walos gigi endi mondo kik wabed kaka ne wan nyoro. Iluongo ni Celebrity Gossip. Wadwaro kuotho matin e gik matimore bato kwa kuoth mos wakuotho matek mondo jok matimo marach winji, joma timo maber omed timo. Maendi chenro mabiro ni tich adek ka tich adek mana ka endi MC Omari Nash. Kapok subscribe tafadhali subscribe mondo samora mora mwadhi live kaka Uganda jonage tinyalo yudowa. Ber koda machiegni kawuono an kagi kijende mang'eny ahinya maya piny iluongo ni upcoming artist but they've done so great. They've done so great. They've been producing their videos. They have their audios. They have their several items. Come, we want to hear from them. They share with us what they are going through in this field as musicians, as comedians, or any other person. JP ondisi. Yes, bwana nitiere gimoro mono konwa ne wan kaka ogando nage sani to koro ber kopo ni ng'ato ka golo wende moro to golo gi video to an kaka ang'at mawuothe konde people have been complaining niyo video mono konwa ni wagol gi be podok tugnwa kore momiya manyi personally, is it true gimewacho ne videos podok tugi especially Ramogi manobiro? Okay, an gima nyalo wacho ni tie gima ok dhi maber kamoro nikech yes wan gi DJs wabe mantiere Ramogi kanyo endo to gini be magi jiwo matek ni mondo ji otim video to kaka upcoming artist yani ok yot mondo ng'ato tim video nikech video kawo ng'ato time mang'eny nikech kapok ng'ato timo video kale challenges mang'eny, transport, lewni, ang'o kineno kaka ng'ato timo video matin onego beni respect that gima ng'ano timo. Can criticize tich mang'ano timo nadi? Gima ng'ano timo to inikia kada timo video no endo kaka chal. Bolo kaka an yo wang mondo nikech DJ moro nyoro ne oro na message ni ati ni video ni nigi alcohol. Kora penjera ni koni video mag Diamond gini kande to gin gi ogionge ga konge ya gin go gin gi kongo gin go skol moro manche kofi wero chado nigi kongo to mag gik ma itugo kora na bir manani ok ni itugo worldwide itugo worldwide. Ramogi no biro mondo support wa kaka wa an artist ma koka timre nadi machako to gimantiere mosebedo top shida bit kanye nikech jogi jano and any other person man ka yudo ka jogi sama giduok sama gimi messages an jogi tangona one of them madanga chiu practical madanga chiu the exact thing nyocha timo ne Lizzy video Lizzy uko nani jogo tamore play video ni logo ne kanyo iwinjo to ng'amota mo replay logo no wacho ne direct emotame ok en chunye gombo no play video no but logo okay video mora nyaka bed gi logo mar ng'ama timo gino ka embo usre onge video minyalo timo kada be timo video kinyo kada mana video mag Diamond ng'ato ne Kieni ineno Kieni ibo nene brand nene kaja chande sasa amo timo video nyaka ne brand ne kaja chande kara giber gi class moro maginyalo puonjo godo ni bana kara kai onego beni time mondo wapuonj kara wan mwakie gini class moro onego beni gikedwa kara ginde kono kara notification ginde kara mar gimoro wall gi ni bana kida timo video mondo play station marwa magi condition monego beni timre nade eluwo mako kiluwo condition ni endi video no kinyalo video play koro kanyo ndiro koro wan koro bana kikalo chik to miyo gi to mane kalo chik gi lakini ndo kane video marach okane video marach
but koro nikech ni ng'ato oneno ni koro ni oduong sana nikech wanene ga live kaja chande iwinjo koro biore ni koro ntiga ko duong kaja tembe okira kacha noti iwinjo ene tich kaka support ndani support jogi inyano ko mi tich kikingis kikigo kori jogo bwaseneno mang'eny kikigo kori ni koro ni kaja chande ni lecture ji inyano ko ng'ano luong ng'ano endo luong ng'ano kete piny ni bwana ka inyatimo kama inyano nikech waseneno celebs mang'eny waseneno ji mang'eny waseneno mang'eny ineno artist waseneno artist mang'eny mama ntiere moko nosetho moko be pod ntiere moko noserumo moko be biro presenter moko be biro DJ moko be biro MCs moko be biro boingo mari moko be biro golo video mengo je ndisi Nyakoromogi, wan ka endi ma iluongo ni celebrity gossip. Yani we gossip the celebs. Yes. Jok ma piny oluoro, jok ma piny ng'iyo, jok mimenyo. Ema kawuono wan go ka endi. Kapok ochako, wadwa na tim introduction matin mondo wang'e ni jok mage ma wan go. Kikang' ni ati naneno kijana moro kawuoyo kache chanendo mari, but nakia ni en ng'awa. We wachagi ka endi. In nyingi giluongi ni ng'awa? An iluonga ni Nyakwar Nyapacho. Nyakwar Nyapacho. Nyakwar Nyapacho, wuod Homa Bay County. Nyakwar Nyapacho, in itimo ang'o e mbui ka endi kata field mar sana? An gi movies moko maketo e TikTok. Oh, you are a TikToker. Yeah. Kori timo short clips moko kanyo. Challenges moko atimo kuonde go matindo tindo. Okay. Wan ka endi gi jago mandiere no ochung' ma kaka baba to yuang. Iyo ko wang. Ata kung'eya ni JP Ondisi wuod Makorintho Makakanono 00. Kunya kitie kacha ni iluongo ni JP Ondisi wuod Makorintho Makakanono 00. Titieko ni kore ka wan gi Aniluonga ni George. In musician, eh? Yeah. Ma is a musician. JP Ondisi is a musician. Aniluonga ni George anan utiyo gondisi. Okay. Kore ka nitie jago moro ma ng'eya kore kene iluongi nango jatelo. My name is Jano the Governor. Iwacho kaka Kizungu? Yeah. Okay. Dholuo ing'eni chanda kabisa. Kaluwore gi mes ma jo Lagos obedo ka keto dholuo. Ma jo Ugenya obedo ka keto dholuo. I decided to start speaking in English. In English? Yeah. So what's your name? Jano the Governor. Jano the Governor? Yeah. Jano Mame. Jano Mame. Meru. Magara chienne beo maram nade. Okigombi. Mano mwandu babau. Lugha Kiswahili. Mama yako ni mama yako. Hata kama makalio. Nyuma yake ni nzuri namna gani. Hapana tamani hiyo ni mali ya baba yako. Kwa lugha ya Kiingereza, your mother is your mother. However big and smart the buttocks are. Don't admire. That is the property of your dad. Father. Nyakoromogi mana kaka neno no endo magi kijende mosetemo matek kabisa Jano muwuoyo no endo. This is a comedian that is also based in Nairobi. He's an MC, is doing so great, and we've said that let's share because we want to grow, and I don't want anybody to mistake us. You know, in many times when somebody try to say something, it's people try to transform it to be maybe a scandal or any other thing, but we've just come here to at least share our view, and we stand to be corrected too. Maybe if there is a certain place that we've not talked well, we can be corrected. Now, let me start with you, JP Ondisi. Yes, bwana nitiere gimoro mono konwa ne wan kaka ogando nage sani to koro ber koponi ng'ato ka golo wende moro to golo gi video. To an kaka angat mawuothe konde people have been complaining niyo video mono konwa nwa golgi be podok tugnwa mano kaka upcoming corner and some other artists. Kore momi amanyi personally, is it true gimewacho ne videos podok tugi, especially Ramogi manobiro? Okay, an gima nyalo wacho ni tie gima ok dhi maber kamoro. Nikech yes wan gi DJs wabe mantiere Ramogi kanyo endo. To gini be magi jo matek ni mondo ji otim video. To
kaka upcoming artist yani ok yot mondo ngato tim video nikech video kawo ngato time mang'eny nikech kapok ngato timo video kale challenges mang'eny transport lewni ang'o kineno kaka ngato timo video matin onego beni respect that gima ngano timo nikech ok en gima yot mar mondo ngato tim video seche ma ngato timo video no kata ko time yo moro maber kata ko time yo moro marach onego beni ntie onego beni lose kode gi ngano wendo iko baba kati temo lakini achila redek boro kitimo video ma next time onego beni timo igolo ma timedo mai dan criticize tich mangano timore nadi gima ngano timo to ini kiao kada timo video no endo kaka chal bolo kaka an yo wang mod nikech DJ moro nyoro ne oro na message ni ati ni video ni nigi alcohol kora penjera ni koni video mag Diamond gini kande to gin gi ogionge ga konge ya gin gi kongo skol moro manche kofi wero chado nigi kongo to mag gik ma itugo kora na bir manani ok ni itugo worldwide itugo worldwide kada mana TV ma biro ni endi ok ntie moro ma support maber maonge weche moko pingamizi moko mang'eny lakini koro moro biro ni ngeni koponi ati wacho ni ntie ma support maber wan sani e piny luoka TV mwang'eyo maduong' mwang'eyo maber en Lolwe TV gi Ramogi TV koro ngeni ke wacho ni moro ne ngeni gini okwakelo ni mondo mi maybe wago ng'ato kata ni ng'ato chulowa kata nang'o it is a question ma wadwa ni wa improve kata wan koponi wakoso kumoro to wabedo corrected. Well, yeah. That is why I started by saying that we stand to be corrected. Yeah. Because we are also not very right. Yeah, we can say, and maybe some of those things are allegations that have not been confirmed. Yeah. So we are here to adjust on maybe some of the few areas that we don't do well. Koro wan ka gilolwe to wan ka gi Ramogi TV. To wan gi Ramogi TV. Koro kiwacho ni achiel moro gima timore. Okay. Ramogi no biro mondo support wa kaka wa an artist ma ko katimre nadi machako to gima ntiere mosebedo top to gima ne kino gitimo go maber ni ne giwuoyo wach moro about video ang'o miyo jowanglo gi complain ni ang'o miyo jowok tim video ang'o miyo jowok tim video makata nyocha bedo Ramogi TV ni bana ndiso kiwo kata mana gi jogi ko time video yani gima chakore chon nikech jowa gi ndalo ok ne gitim ga video lakini sani kaka piny medo chiyo to weche mag social ginene media gi kibiro video ni mondo dhi mang'eny ji manyane ne ji nyalo ng'eyi ni neno koro sani jowo chako timore nadi osechako video to seche motimo video gi eki ok nitie jowa moko be matimo video lakini ok ging'eyo kaka itimo video ni maber koro ng'ato tema koro kapo ni ng'ato ntiere kata mana DJ moro ntiere e Ramogi kacha to no ka video ni kata video ndesi moro ok ber donge ondisi no timo video to ko time moro maber onego benu biro to kono ndisi bwana video ndatuga lakini kage ok time maber lakini wan kaka jowangla wan joma goche ne jokongo ok goche kanisa bara dier kosari ambo baba ok ntie video koro nyaka kae wabede physical ni ntie video mar kanisa to ntie video mar jo oganda moko be maginyane lakini onge ng'amo kwero wach Nyasaye ntie jopiny to ntie joma mielo wangla to ntie joma dhi kanisa koro gigi nyaka jogi ng'eni gigi nyaka bed gik moko mopogore kid gik moko ariyo gi eki koro wan video watimo ni mondo moro jo piny kendo thum ng'ato japolo ng'ato ja kanisa nyalo winjo thumwa ja wangla be nyalo nyomna thumwa ja romba be mana kamano koro kae ma pogruok motamo jogi timre nadi tamo gi pogo anto korka kora nitiere kumoro manyalo dok ne DJs gi matin or any other person that is concerned ne nitie gimoro ma ng'ato nyalo timo wacho ni video no lil manade no o lil in other words ne maybe o expose duk mang'eny ahinya news mang'eny ahinya aila to kata kopo ni ng'ato tamre to on my side I can accept okay an ka ng'iyo wangla ka ng'adi onge wangla ma ng'ato setimo ken duk onge wangla ma ng'ato setimo ka ntie duk ma wana chungi jo ani wangla mora ka ntie pokogo lakini wangla to onge ng'amo setimo wangla motimo ka ntie duk wangla kino respect we golo video mabecho lakini seche mangado kitokana ginene vinywaji mwa madho gi eki kana mago na madho kane video marika ngiso ni gimoro ntie activity moro ntie matimre nadi nikech ok dikaw soda tiketo kana mana pi tiketo mbele video ineno tabero kongo ineno kaka Diamond gino ka giwero kongo to ni ka kongo man kacha mabelas ng'o ntie yani gik moko ntie kacha kongo mabech giberani to video ge konyo ka tugo gi bedo played well worldwide kamora lakini wando giketo kongo moro matin to ng'ato senyedhiri mana ni why is alcohol on your video alcohol lo tima ng'o
To ine ndese kapok wambe wadhi ahinya ne jogi. Ipani shida bet kanye nikech jogi jano and any other person man ka. Iyudo ka jogi sama giduok sama give me messages an jogi tangona. One of them madanga chiu practical. Madanga chiu the exact thing. Nyocha timo ne lazy video. Lazy uko nani jogo tamore play video ni logo ne kanyo. Iwinjo to ngamota mo replay logo no wacho ne direct emotame ok en chunye gombo no play video no but logo okay video mora nyaka bed gi logo mar ngama timo gino mondo ka embo ousre onge video minyalo timo kata be timo video kingiyo kata mana video mag Diamond tinga to ne Kieni ineno Kieni ibonene brand ne kaja chande sasa amo timo video nyaka ne brand ne kaja chande kingiyo enda bende ntinga matimo ne video mare kingiyo Kofi Makadori tinga matimo lakini brand nyaka bed kaja chande ekwa dongore at least wamed dongruok. But on the other side kata DJs go sama gin tiere no iyudo ka ginene margi handles aseloso ne kata DJ drops mulongo ne drops exactly drops gi acha what up people, I'm chilling with DJ Omari in the house man ineno koro gino kene manongiso ni DJ Omari ma ji walandi to kidhi kacha chandi biro ka DJ kila DJ nigi logo ne kata kidhi matatu kamora moro doka logo nyaka bed mar ngato mago ngiso ni in brand ma unless ni onge brand mari kata mana TV gi kini gi Ramogi nigi brand mare Lolo nigi brand mare Citizen nigi brand mare kila gimora moro nyaka bed gi brand mare ka ngiso originality mari okonya tiete kaka ni tiete kaka pudho ni sani pinyo chiew brand no ema usi Masiche mangato kito brand mare ngiso ni en mo timo tijno endo koro ere kaka nyalo yude of which you have to appreciate you have to appreciate koro logo no kanyo okane tatizo mora logo nyaka ngato koro jogo wagi maricho koso gin directors magi ngeni en mani pokwa yude chiel ma of which I'll try to find one mondo konwa nene is it gin magi tamore koso gimbe tamogi ingeni gimbe gin anda jomoko okay gima ngeyo ni unigo beni okay andro gima nyalo wacho ni kata mathume ma migogi nyaka bed gi logo mag directors koro kanyo endo okafil nikech ngamo ngeyo gini maber thume mora migoyo nyaka bed gi logo mare makata sani kidhi ng'iyo TV mora koro dhi ng'iyo TV thume magigo kande nyaka bed gi logo mar ngamo timo gi jachande audio production timo kanye shooting ngama timo ne iwinjo nikech mago gik moko nyalo pandore ineno maka ngato kono tije bana kata video maler ni ngane ne Omari mano timo gi jano inyalo kata jano timo go video maler kama endi adhi ati kode ineno koro mago nyaka bed logo nyaka bedi koro kanyo endo aparo ni jogo kama misunderstand nyakora mogi mana kaka neno endo maende iluongo ni celebrity gossip wakuodho matin gik matimore mosedonyo nwa kanyo no endo mondo mine kwa biro kama endi nitiere jok mang'eny mose complain achako ni kachicha gi lizi nyaugenya mano nyiso ni oken gi mwuogo to wabiro go Achibes kachicha no complain ne nitie mare no we kumo chako godo many people have come to me and they are complaining on the same. That's why we said we wabi mondo wambende wangiane samoro wade mawarach mondo mi wade just because gigi no los mondo promote wa to koponi ati oknyal then wawere go watim kaka nyoch watime chon sani pinyo sechio nikech koro wambende ungete mondo mi kaka wan wasani wan gi content to seche mangaro timo gimoro marach onego beni luongi chini koni baba kara giber gi class moro maginyalo puonjo wagodo ni bana kara kai onego beni itime mondo wapuonj kara wan mwakie gini class moro onego beni gikedwa kara ginde kono kara notification ginde kara mar gimoro wall gi ni bana kida timo video mondo play station marwa magi condition monego beni timre nade iluwo mako kiluwo condition ni endi video no kinyalo video play koro kanyo ndiro koro wan koro mana kikalo chik timiyogi to mane kalo chik gi lakini ando kane video marach okane video marach sani timo video lakini video mana kitimo duk kaka jo US time magi pop kande baketimo duk baba na jo kago gi kaduk serious but sano ni pop kichana ndaya mari pop kino no pop ribo neno gik moko makato kenyembo kaka gik magibero gik moko pogore lakini one ka endi
watemo golo video moko maber ma nikech wang'eni moumo gine wang'eni wan kae wan gi joma gine ne wan gi parents wa kaendi wan ga nyolo wa kaendi wan gi watimo video moko ma modern ma kik gol duk mar ng'ato kik gol gimoro marach emino kata watemo lakini kong'o to onge richo kong'o koketi gima ng'e sheria niya brand chande mar kong'o kiketo brand mar kong'o to mano chalo gima advertise lakini kiumo brand chande to onge gimoro amora mi advertise mar kong'o to koponi ati ing'eni wambe wan kaka kijende kik wawuondre ure mbele kamera nitie gik mamoro kaka kijana inyalo yudo kata ka ng'ato golo thum moro timanyo nyako moro maduong' machien ne ber kabisa iketo mondo attract the viewer okay kotang sienda nga kata kitango sienda nga kata kamier to mano kende ongo kongiso ni enduk ntiere lewni moko ma ji rwako bike ma tigi wuotho go nyaka mtaa kuonde gi kinano gi to koro seche bike shot to gi ginene de chiffon angogo eko to gi suri neno mano kongiso ni ngano ntiere duk duk en ntie video man duk baba na ntie video man ntie duk man kinene ngani to ntiere lakini ntie gima nyalo attract dhano onge ngama nyese no sekelo nyako mochweyo mimi kineno nyarwegi kata bed mana pasta kineno nyarwegi mo maber nyaka ng'ie chien nyama tu bed ndalo na moro mi tiyo gi sianda en yande ng'ama kaka ng'ama wuoyi kineno odhi lombo wang iwinja mondo ibed attracted to the video then in kaka ng'ama nyako ng'eni nyiri ok lore odhi kona mar koro mielo mane ni nyiso ni in the presence of the man mielo mane imisedhi kendo ineno gino koro onge nyako gine ne but koro waketa yo maber ma okotang dug nyako cha and so far Angla gikete ga maber kabisa Angla poko mes ing'ama winjo wa kanyo endo imbi nyalo wacha ne kaka inene kaka iwinye ok wachwanyo ng'ato ok wawuone ng'ato marach wambe ng'ato pok ochwanyowa wawacho gik maricho mwadwa notim nikech wane makoro wamako failed mae gima nuoga pile wane mwamako failed jok mineno miluoro madongo go wane gin next ka jogo siwuok e field mane mane gima dwara kon ji weuru wacho ni nyithindo moko tiyo biro kama chando ji no we don't disturb onge ngama chando ng'ato wane mwadonje field tuambi wapenju kako dwani watim mondo kuweyo to weyo ka en gima ber makosa moro ma ng'ato timo ni bwana video jeta ok ber iluongo ng'ano kata igole ni bwana ni bwana ginene Omari video chali timo maber lakini achiel ariyo adek moro ok itimo maber koro kaka kanyo endo iloso kanyo next time kitimo video machielo nikech video ding'eni kisatimo timo next time kitimo video machielo ting'ina diru mar no mi advice moro ni ni video ni kitime gol kong'o ket pi gol nyako ni rwakre design makama lakini ma video mar wang'do ok en video mar kanisa video mar kanisa ma video gima je mielo gotieno lakini en gima pod ji nyalo neno kada mana gudu chieng inyalo nene kada gi family kibet piny inyalo bedo nikech thungwa gi beni mana gi puonj wana wero mana era lakini ok en era moro man gi timbe moko mari wide tenda nyar ng'ato to seche mido nyar ng'ato ni ok nyalo bedo gi nyako okay Omari nyalo bedo gi pesa for example donge in gi pesa in gi gimoro amora tida ni budho gosiepe ni budho gi wuoyi ni budho gi wuoyi ni endi ubudho koro ubudho gi wuoyi maonge nyako ang'o mo madhi mesa dumodh pi nyaka kinyako kinyako ni pi ng'ato onge go deot nti kama chuo budhe to ji timore nade kata Fredi wacho niya kong'o kelo moro nyathi ga tieno ga nyango wewe kong'o en dag moro lekwara mogi wanwaonge gi gima rach wanyiera waka ga mbaka yawa kikang'u kete oko kanyo ni uneno joko yawo ne Ramogi no wawacho gima timore ma kata some of the upcoming artists manoko kanyo can agree with me what I'm saying is true naked truth ni mondo mi video ni samoro chopi mabed played namba ng'ano to in go mioro ne thum direct kata link omera en question ba go criticize ni gimitimo ni I don't understand so at a given point iyudo ka samoro okay an gima nyalo wacho mari okay managers matiyo TV gi kido ka moko ber but koro nikech ni ng'ato oneno ni koro ni oduong' sana nikech wanene ga live kaja chande iwinjo koro biore ni koro ntiga ko duong' kaja tembe okira kacha noti iwinjo ene tich kaka support ndani support jogi inyano ko mi tich kikingis kikigo kori jogo bwasene no mang'eny kikigo kori ni koro ni kaja chande ni lecture ji ineno ko ng'ano luong ng'ano endo
Lungano kete piny ni bwana ka inya timo kama. Ineno nikech waseneno celebs mang'eny, waseneno ji mang'eny, waseneno mang'eny. Ineno Matis waseneno artist mang'eny mama ntiere be moko nosetho, moko be pod ntiere, moko noserumo, moko be biro, presenter moko be biro, DJ moko be biro, MCs moko be biro boingo mari, moko be biro golo video mengo JP ondisi, moko biro gigi en stage na matter of time. Idonjo tikale wene idonjo ikale wene wapo pari ang'o moda pari godo chimoro kiwuok kacha ni da pari ang'o nyaka ntie gimo ibo pari godo ni adier ngaja chande to ne konyo wagande to kendo nopuonjo mnigo puonj maber ka nitiere kacha chande no mari asane go MC to mon moro ke TV wa kaendi nitie content moro minyalo biro godo maber mondo ipuonj godo jopiny mondo ibedwa mi nafasi ni moro ti ngano konyi koso konyi lakini sisi mangani create gikino mari ginegi kibe balo ga gigi ki okonyal mi content era mo ngano konyi koso ne ngano to negi okonegi lakini ngano ganya kono mari adiri timo kama maber to sisi timo maber ni koro wado ni gini koro ikele into business koro maber mondo yudu gimbe nafasi moro e TV kaendi wa miss lot moro matin kaendi mondo gimed landori godo ti yudu kaka yo binya tibri nadi yo minyalo konyori godo lakini seche mangani endi criticize ni maka ka bok nyal ere kamidhi nyale ko ose criticize an gi mang'eyo ne matwa boko nyaka ngata change ineno kata celebs wage inyalo pako ngato ni thumi ber okoduoki inyalo timo gima ber mone okoduoki chieng monene na slight mistake kama ngata gochoni ngata ndiko ni mi penye kare ngane bende ndo ka gigi koro wabede ni umbe kaka un celeb begi maber approach kata upcoming artist moro ingama ni TV in DJ Omari iseyudo nyathini e mbui ka Select Omari goch ni agocha ni ajano to nango angeni kianga miwuoyogo ma iluongo ne DJ Omari pride jowerego angeni gima samoro yenyo ahinya en pride jowerego magi kumeno ka pride no ndemo miyo ka ngato nyalo bielore ni timo video machana de alcohol ni video ni iwinjo pride go jiwere godo so ngama kiduok wuotho gi tiendi kirie odi iwinjo pride ngato jathubo ni maduong to ntiere Ugore pride machano jogi to pride machano sunga Nani bede kana mama simple wangeni pride ntiere lakini kana ndege pokidho ni dhika moro kikiwa sunga mine ini bendi gima chano wako en sunga gengae nyuru kaka kofino wacho cha ni jogi wasani matindogi giber gitemo inene jogi lak mana platform gitemo lakini gilak mana platform and resource nyalo dhi mbele resource ineno mano kende gima koro konywa uru to pride moko mang'eny ni koro wada ni ngawa mako koda ng'e ni ne memata minyalo konya godo ni ya kauna timo video moro marach to dim advice mimi ane bwana loska kichimo video machielo kawe time matin involve bakara mane video no endo involve bara ng'at moro machielo mondo ikone ni bwana gini katimo kama ere kako nyalo bedo maber suggestive na friend suggestive ni ngane ke ponyo ng'ato to kinde go ng'ano setema biro gigire moro madire motema mane gire men godo lwete mana kaka Yesu no penyo ng'ane ni ang'o Moses ang'o min godo lweti koro kan ineno Moses e gik majini gote udi gari Moses ne ni mageloth nyase penyo ni loth ni ema kitimo kama to nyalo timore nade to koro ng'ano setemo gi video ne ni endi Woodwi go setemo nyaka getho beni Mose gudhi e studio chandre gi producer kujo chonde Woodwi go sebiro chandre gi dancers Woodwi go sebiro chandre gi vixen manyo gi timo ng'o lewni kaka do tim video ne chulo gi gango eko to biro gi gine lwete ni baba koro yawa koro konya uru tiduoge kriser gi ni pani ng'ano endo inego chunye no dhi gi ni mbele oparo godo future ko ng'ano bwana ng'ano ler bere okijiwo ng'ano endo onego beni gire kele mos ni baba dir katitema abotema timore nade abotemo goni godo lakini koro kipango ching machielo to mondo ilos kunde moko mineno kiketho gi eki nikech aneno kaka kaje chande nyako chokno gine ni maber kete duge mo matin to kaje chande aneno kaka kongo moko bi keto brand chande iloko brand no kata iloko ng'e glass tu biro rado glass kanyo endo mani ngeni puonjo ng'ani miyo ng'ano education moro matin makoro next time ko timo video to timo kora ken logo no endo koro ngacha ni bana okay logo kora kan tire logo to kete design moro matin moro maber ineno manyalo kora ko gine to ng'ato nyalo neno lakini ukiket logo moro maduo ikonyo ngacha chane nikech nitiere idea moro metimore nadi nikech ngacha ining'e mang'eny lakini eno timore nade eno kia imana kipuonje
Chokni mi stopper di cheni kwa gino nigi logo kwa nyalo. Nigi logo kwa nyalo goyo. Mani ngano dhitimo next. Kor kaka ondesi no lala strungi. Igleseneka. Te uri aboro ondesi oloko. To maja bara strungi. Koro ondesi. Nyaka wabed rujo. Kona ni gino dongre. Nikech thum hero ji mabor. To kona ni jogo dongre. Wan gi jothum mang'eny mabe koka biro nitie moko be mohingo ndisi nitie be mondisi ng'iyo nitie joma ng'iya bende to ambe nitie joma ng'iyo koro nyaka wabed ru piny upuonjwa yo minyalo timre nade lakini pride mang'eny ni koro ni ng'awa ni koro nyingi duong' nitiyo kamoro go eko mago wawere uru godo ineno wakete nying piny twariure kida konyo ng'ato tikonyo ng'ato kik nyingi chane ni koro ni an ok anyal manyo ng'aja chane nikech wambe content nono endo gi nyingi no kwa mano be gimodagi content wani emo miyo nyingi no bedo nyingi ikoni content ni emo miyo nyingi ana penji ni ya jothum de onge DJ dentie kwani doru nyuka DJ onge DJ dentiere DJ nyuka dentiere DJ onge koro wadore wate wadoro DJ DJ biro artist iwinjo koro wate field ni mondo watimre nade mondo wakonyre maka poni mistake moro ntiere to waneno kaka wanyalo konyo that mistake to warekebisha to bedo gimoro maber makara kinyo jopiny neno adier joluogi eki kata jeni mati biro gi eki timo gik mabecho lakini ayudo mana puonj kuom mari lakini kokipuonja ati inego talent mara adhi timo ang'o next mane gima Nyasaye omiya ok adwa ni complain ahinya adwa na kaw kinde ni endi mondo as appreciate jok mosebedo kochung kodwa like the Lex Entertainment mano Rico Baba Rico Baba has been trying kene yudo kata ka ng'ato onge gi video to dhi otimo ne kore otimo ge mare mondo oyud kaka o promote go jamano endo Rico Baba we appreciate you so much you've been doing so great we have Victor Msafi has made it as his mandate and everything to ensure that all these upcoming artists have been boosted. I think if we can do the same thing with these other channels, I think we can really boost our artists. You know, they don't criticize. In fact, I remember there is a day that I took one of the artists that was not having even the instrumentals. You get it? But it was Victor and the team took it as their mandate to ensure that the guy performed. You get it? Kuri neno kwa yudo jok moko machalo kamano. I think we can go far. Ntie manager Ramogi Kaendi. O support Ramogi Night support jothum. Ramogi Night support jothum. Yeah, Ramogi Night. Show mar release Lin Ramogi. Show support Mbakndalo. Yeah. Mbakndalo is a great. Is so great. Ramogi Night Mbakndalo. Sanegi nyaka ge maro kinyi amata menja. Support jothum. Kumaber wapako. Karumba Kaendi ma challenge wa kidogo. Karumba Kaendi neno. Karumba Kaendi kidogo. Kuro ngini ereka gidigi Ninja the Entertainer at least kaja chandino no every Friday kaja chando support jothum matindo at least appreciate the manager mar show no endo giti mama ber nikech Ogenya bulldozer pesa no Ogenya bulldozer ya Ogenya is a very good program jomoko mama ginene kama gi pride moko matino gieki baba were uru godo tambe nyaka pakra amba sebedo ka amba se sure niko poni in upcoming man kanyo to wamaki ge thuon wagolo ni video ge thuon wa share link ge thuon koro gimoro mar ariyo kowe koro wach jo apa ni koro jo TV bo se video TV be koro se video bende bo support wa ni mana ni gimo matin kidogo mago ginene koro mago bo support wa radio umbe wesiko mani ati to besela soseke biseke tegine koro mago biseke tegine manyocho biro ni bisenga we viusaza ka ukini go wa support uru
upcoming mabiro bgie ki magi taya makiny ki konya hata konyo jomoko mapmaki weuru a salute Kasuku has been Rafael playing this Kasuku Rafael and my good friend is also playing the petty. Ex-Japan Lugadongo Also playing the petty from Kisumu. Ex-Japan and Dala FM Felix Wuraburu Kasuku man Ramogi ni ndibe ilungone Lin Ramogi moro man radio ne endo support neno bwana one support ko gingenyo ko nyalo gete kama pepo ni okwa wacho nyingi pole but gimarach nwa twawacho koro dugo kar wasani umbe unu problem kendo one problem kendwa wasani sisi one problem kendo kaluru wacho molo this upcoming artist kaluru wacho gi one upcoming artist to get upcoming artist mabiro bila kwa nani mbele iko sawa mbele iko sawa wacha ndio kwa Riamo ogocho ne je tokaza mbele iko sawa hata ndio unaona mabaya hata nje pia ndesi mudu makurinto makaka ndogo makurinto makaka no 00 titie kwa Urgande be titie kare nyakitek ni ka dire kama ntia dire to wacha chani dire ntie ka dire ntie kama onge to be wewe kata dire onge neno umari ondiso pango tich ka wash in to kondiso pango tich ka wash in achamo adi wuogi jo ka wash in ni baba anan jathum kama endi tan gi bandna ibinyo nikech ma tich to koro kama tich en tich mapango ni seche makao kaka un team kaendi seche makao mari agole ode no mari wadhi tich ibinjo okidhi chune sling 200 ibinjo nego beni seche mnyaka cha chande iyaka cha chande kin gi gimoro maber ma family ni nyati marnade nyalo chamo ibinjo gimoro maber mingeni ya kata kin kidoke chicho pod smile kusumari kanya Riambo igimi wacho no is very koro idoka adgocha se bagen gi joka washin for example ni anadwa 20,000 manager anadwa 20,000 munagochna ago abia tich kairi yes ibiro timi ya 20,000 wendo kaka se wuok kod tumi ya waketo agreement piny timi ya 20,000 tabiro tatimana nadi hago thum apango gimora mora maber mangini kata gimora magadong godo kapango siling 5,000 sound posters angoa gimora mora iko sawa angie kaka janchulo jotukega ja keyboard arija keyboard ja ki balance gie ko kinyal kaka jerumbi niko ni tiyo ni karo kawo ngane nyakipang tich mondo jomitiyo godo nyaka winji maber mondi nikech thumok ligo kendo ndiso kodega ga thum kende koro awere wa okanyal wer nyaka adoro ji matiyo godo makaseche mangato dhie ode to ngani winje maber ngani nyalo kara gisiling 2,000 moro mapok no okapar ka tinga masani nyalo 2,000 this upcoming ngamany jaban manyalo 2,000 ni miyo ja keyboard ne 2,000 ntiere okapar en gama 500 ka dok piny koro onego beni seche mibiro tiyo kaka jaongengo ibiro go thum bere jaongengo no endo maintain hapo ibinjo kibiro kaka ja drums maintain kaka ja ok ni kene chaki liwori kiny koro ni makori go thum moengo kata ndisi chande tudongo ndisi nitire dholuo moro mabe wacho ne kumiluokori okitwoe bana okay bana dier lakini ere kaka tiang in koro in jago ongengo donge kan mun tega kondisi kaendi wakaga thum maber wati maber prario ni wanyaga yude ticha kiduogo ketoka iduogo toka kendo ni baba kanya logo chuga 5,000 kumeni goe prario mana goe prario duogo nyaka ja baka posebiro ne ananyalo kamalu ineno dong kanyo koro ngacha se convince ngacha chande ineno to gaja koro ne moro be bamba koro diwei koro pesa prario chande diweya nikech ngacha chano biro ni en 5,000 moro nyati marnadi oneno gochi kendo kiny kendo ngat machero jak biro ni baba joka kanigi ne pesa di nyalo 5,000 ni baba kabe biro ga adek tabiro gigi mora ka 1,000 kama tabiro gigi mora ka koro umari wadongore kaka upcoming artist kose wanegore kiwana koro wanegore wacho ni mbele iko sawa ukaise ka siling 1,000 yenipo kimiyo sound nikech club mangeny tionge sound ngani koni ni baba los poster ngani koni baba kuro bigi sound mari koro ere kaka dapogo jotich ngani datiyo ngani kaka jano koro ere kaka ngno odhi pidh joge familia ne 1,000 mowuok je sound osekawo 1,500 ja keyboard se 500 iwinjo ongengo gini gike okay magi nyado kata gi 200 ido 1,500 cha idong gi pesa di
onge koro jaka miyo ngani siling 100 the whole night ada miyo siling 100 odonj go de ode 100 dipidh go dhako gisani ke mogo seidho manyiso ni ondisinya itemo wacho ni eti problems ma samoro wayudo kaka jothum moko nitie wakelo kendo wani mwakelo shida go kendwa nikech kwa wasebedo mang'eny to kanyal bedo tie ng'ato iwinjo ana igol na keto piny takono mari ni anya tiyo go mari kaka upcoming wadwa to omari bende janu bende keto igo ne piny to koni an bende wariwra gi tim jo watiuru kamoro adi achiel to yeno ka seche moko watiyo kamoro achiel wadwa ka siling 50,000 to watiyo kana mana ji 5 kila wanatista beach wariwre kamoro adi achiel onge chiema be botimre nadi be bro dok piny kudo ka kae ndi wagerore koro tich watimo na tij thum ng'ato ok nyal tiyo ni part of the meeting ang'o koro maka koro bedo gik moko ma onge nan part of the mara uso gatong iwinjo ka we thum rauso tong ere kaka jathum rauso tong kendo iwinjo part of the matima ang'o winjo mari koro fadhali wabedo jomoko ma auso dumba boka wabedo jomoko ma wani waketu igo wapi kana nini githum mamet moingo mar ng'ato igoni an ko we thum rauso gatong koro kipong kompea kana mana fan gi jathum mido ka koro fan ler moingo kana mana jathum yani nitie pogro wadak mana ni fan ya support adloso group wa WhatsApp moro kanyo endo achango 200 moro mar keyboard to dang ni go angi go to keyboard 50 nyo keyboard igo chene siling 3,000 mbele ko sawa 3,000 ni endi ido ko gi siling 200 konyi gango koro wawe krumiore problem ki wan wawegi ingeni ondisi gimi wacho ni endi aneno kodonjo na nkech ka ng'iyo the international bands like iyudo kata Fally Ipupa and different people Olomide iyudo ka joka ka gingi ji mang'eny ma iwacho ni ati wang this team emadhi oko wang this team emadhi oko mano nyiso ni koponi wambe wariwore kaka joluo upcoming wariwore ma banda chiel wan kata ji 10 munge wer maber kwa wejo matiyonwa manyiso ni kori yudo ka mano nyiso ni ei bands 10 wavunjo temu waketi achiel manyiso no chiko lal odong achiel mano nyiso ni joangla dhi bedo matin chudo dhi bedo malo nikech onge ng'ama dhi go koko ni omari go koko kende kayole wabiro kaja chande wabiro wateto gi kawashin wabiro kawashin donge tuan wasani kaka wan wasani ka wate wabejo lwedo to wakoni bwana wawinjore dhoka di achiel onge okwasalitiana bwana kaja chande kwa dhi kaja chande wan wadwaro 100,000 100,000 motimore nadi mwadwaro 100,000 wasego calculation ni ya no mari gitimne bura ka 50,000 ondisi gitimne bura ka 50,000 this gitimne bura ka 50,000 kama ineno kuri ni minga ka gidhi kuri gijogi lakini ka 50,000 but gimoro moro oketa bor ni waketo gimoro moro and one thing sound gango was organize posters gango wasapo ipani kada fan sok dibi umari sana ngifana beach mabiro support kaka ndisi in gifana par mabiro support kaka janu in gifana adek bro ipani wan gifana di mobiro that day mobiro ginene fans kenenge nikech ngato ka ngato bibiro ge fan ji angwen madomi elikendika biro kone koro wagro ja ongengo biro ge ngate mora achiel koro yuro ka jogi teko biro to gi support kaka kongo madore gimo yani activities ng'eny koro kipimo kada mana star man malo chande to gi wanido ka pod waromre aro nikech wabiro gi fans wa mano make sense lakini kidhi go ibukre ka ni goch kende ni 3,000 tibe gilwar nyaka piny kata gi 1,500 ibinjo koro ere gima konyowa godo hapa ni pod wadoka igo mono wuoyo ne go DJ chal ni sunga mang'eny kumwa nikech inyalo yudo kwa wuotho to ngato koni umari thumi maje chode cha trend thumi maje peto cha trend koro yimbi bedo ge paro moro ni jok winjo konigo ni nyalo biro mieli to ng'ama koni ni samoro manga makata bai mapok no donje kata club mapok no dhiye iwinjo samoro yudo ka kipost gimoro to in kata ge 200 comments jo 200 e Facebook okay jo 200 e club ing'e mane gima jog gima nyaka jinge inyabedo nitie jomo trend e mbui nitie jomo trend kata mana thumi nyalo bedo ng'ere tionge pesa fukoni koro nyaka lock into business mana ni wariwre uru bang riwruok umoja ndio nguvu kila siku kata sandra ilo riwore gi mang'eny mondo owe igo ne riwore gi mang'eny mondo timre nadi mondo los one thing one unit ginen koro kama endi kwa we igo wani endi
ana yetiyo gi msanii mora mora ineno ana tiyo gi msanii mora mora kata beda bero nade kata beda timo video machal nade anya to bora ni pesa wuok acha ne mwengo pesa manyalo yudo kan kenda tatiyo kode artist madongo gi eki bende wamakuru ng'eni kaka ng'ane gi ng'ane ni atiyo kodgi jogi bende kikicha jogi be nyalo kelo ni mana jomoko e band ni medo ka koro kendo life of province omedre to tegi moko ne kaka Koffi Olomide ne timo Koffi Olomide nigi ji mang'eny rap ka Koffi Olomide tiyo kwer ochoga motema nangai baba yo to kijende ne mawer ojende ne mawer ema loso ne to mane gik moko ko kele Kenya ka endi tudo ka koro wanyalo bedo gi dongruok ineno wanyalo bedo gi dongruok moro maber ma ido ka at least yudo ka jong'engo remo ikona jong'engo mariembo mtoka kwana jaja wa mariembo mtoka ang'e ma jong'engo mariembo mon odio kabi kwana kona jong'engo mariembo mtoka haya kuna ni artist na di mariembo mtokni mo wanglaka ang'ege mama pinygi kuna ma pinygi to riembo mon kuna ere ka kida dongori lakini ngeni seche yudo par yudo 20 yudo kamana mon gi okidhi tegemea gi to ndesi gima mon wariwore bende ujoma beto sedhe mbele ng'ato ni e buoyi wawinjo ne koponi ng'ato ni e buoyi ti chako wer ng'ato chako wer maber miwinjo ka duonde wuok cha koro en ng'ama ing'ada imayo microphone imayo microphone ing'ada kawe wangla setimo shows mang'eny mabe okapar ka jangla mora setimo shows masetimo yanda timo show oko lakini kane korona biro mono ketho gik moko change ineno nikech ok onge ng'ama setimo show mara mokodi e wangla ka okapar kata ndok chopi mano okoni bila malipo onwoyo kendo pod ochung' kong'iyo wang'o koni bedni jangla osebiro ka go shows iwinjo asetimo shows mang'eny nikech ok nachako go wangla mineno ni nitie thum manachako godo this banani nyalo ko ng'eyo ineno to TV mora mora mapoko tuga nikech pesa to achamo to be wangla no be pod ok miya pesa nikech pok achako go live show koro kwa duoko ego wa piny nitiere ga gik moko miluongo ni timing iwacho niya Omari bro donjo one team kaka one team ni endi to wapango gik kwa maber ni kochakore saa 5 kochakore saa 4 nyaka ka 4 gi nusa 4 gi kama endi to mari bro stage koro ni nyaka tigi pach niya ni ka romo saa 4 nyaka saa 4 nyaka kata gimoro gi 45 kata gi 50 tawe no ndisi kwa kawe saa 4 gi ginene to goye nyaka saa 5 ineno saa 5 gi nus to wene jan iwinjo jano ko make nyaka saa ginene to weno ng'at machielo be ko make kama tido ka shodhi maber maonge koko mora kene yuro ka onge training ng'ato we kata mana wana tiwene icha kiwero wene miariyo moko tiwene ng'at machielo tido ka koro gimotimo chande tido ka koro fan chande omor tindo ka koro ok struggle but kum japar gi eki yudo kan tinga ta chiel manyaka wuogi kuomu nikech utemo konyoru mondo push yani nikech okujal bedo the same level ute ng'ata chiel maduna miel chato nigi thum maber ukoni bana koro e team wani endi wani ni koro wagoluru jano wateru koro dhi to higher level iwinjo to nikech ok nyal bet ni wagoche ko jaja beach pile nyaka ng'ata chiel wuog kuomu akoro bed star to joma dongi e kito donga ka endi kendo ng'ani kendo uchako mako to ukonyoru ko ten bende oko seche moko ochako kawo jomoko matindo ma piny ochako kete ochako kete buoye kata kendo mana ji ariyo moko okoni e bandi ndi ka kon ji abich ni an wadhi gi ng'ane gi ng'a to nitie jomoko kendo mochako create ne gi nafas e timu chande donjo kama nuntie ipano dongruok koso ok dongruok ko seche michulo jano silo 200 to wan wakawo kata seche michulo 300 to wan wakawo kata mana 200 e timu chande onge gimo sekethore to ko lungu jano shomo bi boostwa to biro butebre nadi nikech en ng'ato wa onge nyiego mora wadongore mondo ginyo konywa kik wadongre ni gini kik konywa kik wabed watimo thum to thum ok konywa lakini nyaka bed gi knowledge ni thum mondo konywa nyakore mogi mana kaka winjo no endo wan wago mbaka kendo magi gik ma waneno ni koponi ate wan kaka oganda luo wanyalo luwo to wanyalo bedo jok moko ma bende piny oluoro jok moko ma kodonjo kumoro wambo bede jok moko minyalo chul pesa 1,100 waduoke thum kumono thum nitie chon thum na winjo chon kani dwa luongo kata mana ema jalamo to waji ema dangi luong mabini to kawuono jathum iyudo kiluongo nyaka ochiegni luonge nyaka kiriembo dhako
kiriembo dhako iluongo ni Omari bigoji na kariembo dhako moro riembo dhako moro bi aoro ni mana fea ja baban maraj nikech wambe wayie ni eti wasani be samoro itiyo go marach. Iro ka ng'ato wacho ondisi ni nosiepa abo mayudo ni fea to kamine no koni kamani ma engineer ma ento en gi tije ma engineer ma ento en gi tije ma ento kinyal luonge ni biged na geda ka kosiepa abo yudo ni fea. Koro wambe kaka jothum oningo bed kwa ng'eyo maber ni osiepe to krach but gini watie kaka tijwa nikech kopo ni samidok dala osiepe ne mabo wacho ni ng'ane gini dong nyocha jathum ang'o ma gilos onge gima los okogedo onge gima gilos mosebedo kwa yudo nikech sani ngima teko mari to jathum nego bed ng'ama dak maber jathum ok en ng'ama macha en kiyo ya jamii kiyo ya jamii boko nego bed nene na saa saya ineno okonego beni wuotho ta balabala ni wuotho ono to ngiti mangi so mene ku in kiyo ya jamii to kiyo ya jamii onego beni okonego beni bitie tegi ni ngato kila ngato datio kod ondisi jathum ok nyabulo duma jathum kisa be junction kisa bedo jathum to bedo jathum seche mathum chude lufu pere chang ni bulo duma ok bulre dumi kanye ma brand moro bro biro ni bano mari timno brand moro kama ene endorsement ngeny companies ngeny jomada sponsor ji ngeny lakini poko yao wiwa mondo ange gigi eki nikech onge riwruok koro an jema na paro ne nyalo riwruok maber kabisa to mana je upcoming artist ma sani wa pingi nikech wane generation makiny to wane makoro nyaka okay change biro mana gi wan to ko nyal kelo change gima onge nyaka wane mwachak change to change siboto bernade koro wacho ni artist mara mora mantiere sani ontiere gi group moro mano wachako kacha kaka upcoming artist to ji otamore ji pod nigi kibu iluonge dango iluonga ni Luo upcoming artist. Luo upcoming. To lose mang'eny. To pod ofunjore. Pod jo Luo yani upcoming artist pod gineno ni gin gi go moro ngato duone mit mengo wadgi. Iwinjo duone mamit ronge kama tierie. Daka kayole kaya chande, daka madari kuchochonde. Jathum kuma mago kone ngie kaka kone ma jathum moko madongo gi odake. Imo chunyo boba dage kone ma jogo odake ka. Nyaki ber ngato moro mayani iwe higo mari piny ting'iyo ne jogi eki kwa riwore. Ang'o mwanyalo timo? Nikech umoja ni udora chelo kneg chwarne. Wang'iyo ni ang'o mwanyalo timo makelo dongruok kiny ere kaka nyalo bet ni ambe chiemoro ji wach ni ya adiro ndisi chande to thume mokelo ne mtoka chande yes waseneno mang'eny lakini koro nego beni for example bende kaka wan upcoming artist gi ma kila kolungi kamoro to dhi rwakori maler rwako sudi mo maler yani ikil ok ni rwakori maler ti chando ikil pesa bin godo ok ni wa amany feya mondo anga bi kanyo tim zoezi winjo onego beni wajipanga to ok nyaji panga kendo ndisi ne gimiya janogolo 100 ng'anegolo 100 wakona wan gi 100 kaendi 100 ni watimo nade waketu account ang'o mwadwaro wadwa sound nyalo kawa period machal nade mondo yud sound wa nyalo kawa period manade mondo los band wa motegno nyalo kawa period manade mondo los ABCD magara kwa dhigo choka moro to wan gi ok ni ok tamre ok ni nyalo tamre yani na giriworo kikelo imedo paro to simo medo paro chande agolo 1,000 2,000 kamano wan gi 4,000 inyalo 4,000 wakete bank wagolo pesa ere kako nyalo nyuol mondo konywa godo tere gi modwaro mondo miyo nyaka bere gi plan to the moment muonge plan to kanye mido wakita rambi mang'eny keyboard chango pile group los pile mari group kanye wachango keyboard ikara fan ya kanyade ni ngani tuwo koro inja kwecho koro los ni kara group iloso gi mang'eny opang show show ni kara ka pango mar rambi kata ka ng'ato pango show ne moro matin pango no mari bana show na moro maloso ka endi bana ngobi koko biro bende nikech onge fare materi kanyo endo ok en gimoro man gi program en gima ngani benefit kende ineno lakini paro ni kan gi fan na moka beach yes fan go nyaka support wa to wan waketo group moro kata mar wan wasani 20 to loso group moro to wacho ni bwana wan changamoto wakale changamoto mar system mano gi changamoto wa ta kelo fan na moka par umaro kilo fan moko 20 don grupo pong to fan gi kidi konyo nikech gimoro ki ujumbe nikech kata serikal konyo ji okonyo ngata chiel konyo ji mang'eny kudo ko mari wagoro no kanyo pesa kata kudo 1 point something unyiew kata ni sandu moro okudhi bedo gi struggle mar ginene unyiew sound moro motegno maber kata mana sound mopogore unyago chukone mopogore lakini ando one band nikech ung'eny to pesa moka unyago kata mana show ang'wen kata duching adi achiel lakini nikech ung'eny kuru pogoro lakini pesa to kaka the same money yudo ka koro dongruok moro ntiere
lakini kok wanya timo kamano to ok wanya bedo kidongruok. Bas iwacho maber ni kar chakruok wachne nitiere, wachne mokelo waka emono wawacho ing'ama gini iwinjo gini onego ikawe kabisa, kendo kaka in upcoming artist into koro onego bed ni iwinjo malach, nikech jok mineni luoro sanego ema wadhi bedo mbele. MC mineno maduong' miluoro, mineno ni dwa ni luonge show, ma kobiro ni e show tineno ni dhi pong'no an next. Comedian mineno miluoro, mewaji mera comedian ng'ane to kumodhi jano next. Yes. Jathum malich makodonjo to ji gone salute onde isene next. In short, wawacho ni we are talking to the next generation. Should get this. Jodongo goto opingi kata ka gineno gini giwach ni nyithindo goto walo gin we giwachi gidhi jogo ko wuwe wigi gino ko wuwe wigi ng'amosedhi we are not talking to downgoing artists. We are talking to upcoming artists. Upcoming una madwana winja maber, una ma ungi potential, una makia gimudhi bet ema to poki bedo ema mineno gi aseng'eyo. Mineno gi aseng'eyo. Ok wadwar situation ma MC moro biro ywagore go ka wajo dongo ni ema oloro ne YouTube. Ok wadwar occasion mwaburo bedo go ka wan jodongo ni Kagundo Road podi go eji. Ok wadwar occasion mwaburo winjo ka wan jodongo ni jomoko kochul to dhi so week achiel. Nango nikech jogo to dhi wawuoyo gi upcoming artist. Sama koro managers masani gi oseti wani makoro wantie. Sama koro jothum masani gi osewuok wani makoro wan jothum gimbe koro ging'iyo ani jogi ne complain gin gitime nade. Emomiyo wachake chon kama. And we are not expecting this thing to happen tomorrow, but day by day, beat by beat, what just one umbrella. We are just Ocha kama no walo sugi romoro matin. Okikrik ni goche club. Magu ginene. Kwalo suru brand mondi. Wakwalo brand bana motegno. Waberi gichario wa. Wasomuru. Wangeni gini wanya timo nade. Kikiberi gikri mar gocho. Anaparo ni most upcoming man oko kanyo will bear me witness ki watch gini. And koponi approach her, I'll take it because I don't know what you'll be tomorrow. And koponi atinga to kangato nyalo behave kamano. Jalango gave us a very clear picture. We are very sorry new work at this field, but Jalango was a good guy. Iwinjo Jalango no en ngat moro maonge gi ego, en ngat ma down, en ngat ma you can chat with. But mano iyudo ka kata jothum mang'eny makoro dhi dala gi ng'ati text 1 month okoduoki. Neno to neno kone ok ni okone oneno to koduoki nikech sunga gi nyiego gi fitina mang'eny gine ma giwero to be onge gima gitimogo. Koro gimotim upcoming artist mang'eny wasewacho to be gimoro moro ko wachi ng'ato no wacho ni when you have an idea and you don't work on those ideas then they become nonsense, useless and worthless. Wawuoyo kama ok ni wan gi uchungu moro ewa. Wago mana mbaka ute wa nwasechulo gach waonge miole fuel owuotho gi tiendo mas kigato wajio joge to jocho yudo gari koro onge kaka giol fuel gari waonge go owuotho gi tiendo mas. It is only that ni ng'ama wacha dieri tok dwaga iwinjo. Koro ime kike yur ka ng'ato dwaro mari, ng'ato dwaro ndesi, ng'ato dwaro jano tidonja without chungusering. Ka ng'ato dwara kuong ng'iyane what has Umari done momiyo ok odwar ng'ano. Iwinjo to koponi ati Umari otimo kama tenere criteria mane mwasekao iwinjo enere gimoro mwasekao ero Umari nyocho godayo moro. Okay, ere ang'o mwatime godayo ni ang'o mi nyocho godayo something of that kind twadhi mbele. Amora ahinya kwago mbaka gi youths wa kaendi kendo thank you Ndesi imiyo wa some of the ideas makoponi ati can be put into use. Tapani there is no any other Luo artist that will suffer in this country. Onge ngamanya ngeni wane monya kwa chake gik moko ng'eny nitie gik mang'eny manyalo miwa pesa lakini nikech wa purwa ninda class wang'iyo mana joma osedhi lakini koro wan anatimo loso gi this upcoming artist kaka an okawacha ni onge kama sedhi kiwangla but koro pod an ka upcoming artist koro kwa nyalo riwore wabedru gimoro achiel wabedru under one umbrella taparo ni kiny wabodhi mabor
Kiny wabro musmaya libo dak ot midwaro no. Ok bi kawo muda kata within a short of period of gineneto ido ka kuri dak maber, family chimo maber, jogi pidho maber, gedo to dala maber. Nikech time be dhi. Time ok riti, odiochieng' ma kawuono ni ma kawuono chung kane, ma osedhi. Wan ma wasetieko? Ma wasetieko. Wang'iyo gima kiny. Ndalo be dhi. Ok ino mari machon cha. Ineno, ma sani no mari machielo. Mari maro. Kendo kaka piny dhi kaka imedo dhi. To seche ma piny dhi gontinga me nyuolo kama biro manoma. To be ng'eni a gimi bere no. Kaka piny medo dhi. Be kaka imedo rum. Kaka imedo rum. So mano be nyaka yie. Koro it depends niya sama pod igoye maler itimo kod yang'o. Koro Omari, ang'eni ng'e artist mang'eny, bang'e moko. Koro watemuru. Jalo wuogi disimo gi oko kae. Mondo watemuru. Kwasetemo mondo gibi. Wagouru mbaka koro kara kwa artist kama na par. Gino ok nyachako ji mang'eny. Wachakuru kara mana ji abich, wagouru mbaka to kaka ji neno kaka gini bo dhi, kaka jomoko bo timore nade, jomoko bo chako do. Kwayo man go mogik katieko. In manager manoko kanyo, maybe king some of the upcoming artists. These people have several challenges, including their heads. Niti upcoming moko ma kangato se puoe gi mon wokareo to wiye we. Koro we mana gima rach. Managers chokuru nyithindo gi. Let me call them nyithindo. Nikech ngato nigi talent to pache we matin. Pache we. Paro miweyo no mano kayany. Mano gima kata sogo jaduong' maduong' nowacho ni sama wer pacha lal to rudo. Koro ng'ama manager ka wi kosa lal te pade matin idwoke line mondo mi waweuru ketho gini. An makelo ni chenro ni endi iluonga ni MC Omari Nash. Dhako Ngude nigi chake kore kubni ariyo pod ichwako sitironge. Ne wan ka endi celebrity gossip ma endi en chenro mabiro nwa every Wednesday, yani teacher day chakre saa ariyo. Wawacho gima chwanyowa, gima morowa, celebrity gossip. Wakuotho matek. Ka endi ne wan gi JP Ondesi wuod makorinto makaka no 00. Iluongo ni Pira Dongo Jagwe wa kalab ni koro kendi ko yen kata bongo marano mogo keudi ngato nyae. Yes, mana kaka liwacho no. And Jano the governor. Jano mami. Meru makata pire be maram nade okigo mono mondu babo. Jano dhako teng kumo tenge. Jano koro tina buko mburki diri paka jotek. Iwinja. Waweke kanyo karana dhi mbele sana. Yes. Weche ng'any sa. Bapa kriregi. An podan manyakwar nyapacho. Mama Bay County. Nyakwar nyapacho. Bas. Mana George Jalego. Jagengo. Akoyo. Ija chuma. Okay. Mano izo ongeng'ist. Wamor kod winga mondo kawo kinde mondo wuoch gini endi kumwa chwanyo gato. Uwenwa unyalo ndike comment kanyo mondo wachange. Wambe okwani Nyasaye. Wakon kakacha ni every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Cheers, man. This is called celebrity gossip. We just tell them if there is something wrong, or maybe if there is something good. Here we speak it. I'm called MC Omari Nash, the truth meter. I'll tell you. Celebrity gossip every Wednesday. Usiku.